machiegni kendo nyako Ramogi wadhi nyime ndalo dong matin abich to penj madongo chakore ayanga ipacho ka jokanyo mag sekta mar somo koni ikruok makare oseketi kendo jopuonj matayo penj no bende osepogi kuonde mag dhi tiye. Kata kamano kaka Judith Omondi lero, riwruok mar jopuonj NAT obogo kawo ndamo mager poni duol matayo penj e pacho ka nek odeko kod chudo mag jopuonj mabiro tayo penj no. Juma dhi karumo kendo wuok tich okayo machiegni. Penj madongo mag grade mar 6 kod klas 8 chakore ayanga. Jokanyo mag somo e counties ma opogore koni piny Kenya osetimo ikruok makare motelo ne penjgi. E county ma Homa Bay, Commissioner mar county no Moses Lelan oyango ni skunde te mag piny owacho kod mag ji giwegi mayudore e county no kwand jopuonjre maromo 40,583 dhi timo penj mar klas 6, klas 8 jopuonjre maromo 42,208 ka jopuonjre mag klas 12 madhi timo penj mar KCSE e county no to romo 28,661. E twak mare gi jofwambo, Lelan ne oyango ni arita makare oseketi e containers duto 13 ma okanie penje sub counties te ma Homa Bay kendo apisas mag obila kaachiel kod apisas mamoko mabiro chung' ne penjgo oseiki. The deployment of supervisors and invigilators have already been done, and this is the domain of the TSC, and this process already has been concluded, and all the next centers have supervisors and also invigilators for both the KPSEA exams, KCP and also the KCSE. This year we have 2 additional. There is one in Lambwe and in Bita, and another additional container at Gotoyaro. County Mabungoma, Director mar somo koni giseiko apisa duto mag penj ne ka otese mag penj deri odiochieng' kaka ne ochik kod migawo mar somo. The second paper, which has already given us problem in terms of early exposure, we hope is going to be managed this time. All the examination officials have been briefed, and this time we are going to have many secondary school teachers invigilating the exams in the center, that the changes that we have. Kata kamano, jagoro maduong' mar riwruok mar jopuonj NAT Collins Oyu obogo kawo ndamo mager ne duol matayo penj madongo e pacho kae nek poni gichiwo chudo ne jopuonj mabiro tayo penjgo e wang' saa. It is a total sacrifice of a teacher to do this work. Mark exams, supervise exams, invigilate exams. We call upon the National Examination Council. The business we witnessed this time round, and this is the year 2023, let us take a total departure from the behavior and the kind of frustrations that we gave our teachers this time round. We shall not sit back again.